Nyathi mawuoyi ma jahigni 15 remo saso e od thieth moro e kaunti ma Busia bang' sitima chwade e seche mane odhi tuomo pi e aora kendo weye kod hinyruok marach. Wuoyino ma bende en japuonjre ma winjo tim penj mar grade 9 masira makamano ne ojuko tok pols mag stima gore piny e ndara e gweng' mag Endaha e kar chung' od bura ma Funyula kaunti ma Busia. Familia mare koro seyo kambi makeyo teko sitima e pachoka KPLC kuom rem ka ondamo mapiyo tok pols mag stima lwar piny kata obedo ni jogweng'a ne osegoyo lipot. Gidwaro ni KPLC okaw ting' mar thieth mar wuoyino kaeto ochulgi. Ni kwa watu wa Kenya Power ya kwamba waingilie kati, wajue jinsi mtoto huyu anavyotibiwa na waweze kujua kwamba huyu mtoto sasa atakaa namna gani, sababu sasa hivi ako kwa kitanda hospitalini, amelazwa, wenzake wa shuleni wanasoma. Wakati mtoto wangu Gift alikuwa anaenda mtoni, alipokumbana na waze stima zilikuwa barabarani, so alikuwa anapita venye wengine walikuwa wanapita, lakini akiwa katikati umeme ulirudi, ndipo ukamchapa akaanguka. Saizi bado angali na maumivu.